Ing'eyo ni kata kuonde chama ma mine nitie ber sana. Kinyalo yudo chama ma ji okuondre ma stable, tidonje chama mondo okonyu ji mang'eny utimgo gimoro. Kata gima konyo chuo sana gi saving en ni gin gi ng'eny kuonde mipuonjo ji mondo opuonjre saving yudo ka chuo ema nitie. Koro mine be ong'e ni kama ema ber kisave. Kisave nitie tinde kuonde mang'eny, nitie money market, inyalo keto pesani tiyudo ka iyudo interest. Ok iket pesa moling' aling'a ting'ado kaka ji kete bank. Inyalo keto pesa kamoro ma miyi dongruok mbele. Nitiere gik moko ma bende watimo ma diwach ni nyalo